higa achiel bang'e nyaka ne ng'anyo timre pacho ka. Nitie gima jawer moro koni gima inyalo buonjne. En penjo ma okagore kendo thuoke ng'eny. Taparo ni gima tie ma pod chuny wache ne lokruok pod ok otimore malach. Ken otemo rango ni to achiel kuom gik mane miyo joma tindo kata rawere matindo nyodhi e ndara. To king'iyo nyoro sigana manyo tim kod tipo mopogore opogore kata TV mopogore opogore pacho ka nyo nyisi ni dhano pod nigi chwer mar chuny mathoth kendo dhano pod ok oyudo ratiro. To mae mamiyo bende wariwore kodgi ka pod wakwayo ne gimos nikech ineno ka dhano pod ywak joma pod ywago nyithindegi ma pod moko nolal godo miru nyaka sani. Kenyi ng'iyo sigana manyo wuok godhiambo e gine mopogore opogore tinno ka dhano pod nigi chuny mang'eny ma pod chwer. To we akuonga duoge kama Ken teneno nikech nyaki kuongi ng'ini to en ang'o manyo otero rawere gi e ndara. Ang'o mane gidwaro kae tibiro ng'iyo to gik mane gidwaro gi mage masamoro setimore kare kaka Ken wacheno to gi mage masamoro pod ok ochopo kare. To ma pod ok ochopo kare gi keto piny Kenya kama nade. Ponono apaka moro chako duogo kendo kaka waneno apaka temo go yieni kendo waneno ka apaka jo chalo gima biro kendo tiching'en wachomo chieng' tich adek me kore dhi pare odiochieng' ni kata jogi manowito ngimagi. To ka pod ok wachopo kanyo to en ni moko kuom gik mane jogi dwaro rawere gi en achiel gima iluongo na accountability. Bedo gi ler kaka itayo piny owacho. Bedo ni piny owacho tayo kendo tiyo gi mwandu mar jopiny e yo mowinjore. Machiel kuom gi ne gipenjo ni nyaka wang'e ni to piny Kenya miwacho no ni chulo gope mang'eny. Ne gidwaro audit mar gope gi. To Kenya nigi gope adi nikech inyisowa ni wachulo chiegni atamalo 60 kuom omenda mwachoko. En gowi maromo nade wasechulo maromo nade to ng'at mane manoole. Achiel kuom gik man bende ne gidwaro ni mondo jatend piny William Ruto ne oduok siso mare gi milumbe mar olo gope. Musiko ola ma kowuotho matin to ochok ka. Bende pod en gi miluma to bende pod olo gope kata sirikal pod olo gope gi. Accountability ni king'iyo to anyalo wacho ni e wi achiel kuom 10 anyalo miyo piny owacho 2 e weche mag accountability. Nikech podi kaka piny owacho timo gige pod ido ka umore to nikech sa ichake ng'iyo gimachielo mane waluongo ni wang' teko kata impunity ma piny owacho kata jok matiyo piny owacho jotima gik moko ka giwacho ni biro tera kanye ang'o mobiro timo. Magi gin gik mwayudo ka pod nitie gima waluongo ni impunity wang' teko ma piny owacho jotima gimoro gi wang' matek. Ibiro yudo ka ntiere gimachielo mane chuny wach ne gitamore pend chik kata paro mar chik mar omenda ma 2024 mane gipodho godo ma giko ni jatend piny noting'o bade mane ok otimo ng'o ne ok oketie koke. Gimachielo en weche mag lemo mantiere piny owacho ma samoro ok owinjore obedi. Ne ntiere kachacha ne ntiere kineno advisors kata jok masomo piny owacho kata jatend piny William Ruto paro ma advisors ne ntiere kamoro amora to dwa bedo kodgi mang'eny ma jatend piny ne oluongo press conference ko twak gi piny mowacho ni adhi duoko advisors maga piny. Ang'o ma waneno nyaka sani kech kaka wanene ka ting'eni wanobole gima nitie kendo piny bo ng'eyo. Waneno ko medo gi kendo koro igi thothie moloyo maneni kacha. Ting'eyo ni koluori gi advisors mang'eny jatelo kaka senior Jay biro nyisi ni gima miyo ng'ato bedo gi advisors tiene rieko ni onego medre koluori gi joma riek. Koro kanyo to wawene jopiny ni kirango William Ruto sani kama obete gi kako tayo piny owacho gi jok momedo advisors gi botimo gige ka ng'ama riek. Mano penjo mabiro weni mondo iduoki. Aya gimachielo ma jogi ne dwaro ni mondo chuo commission mar IBC e seche ka nikech ni waonge gi IBC ke jowere gi ne dwaro ni ket IBC mondo mi ging'i ni to jotelo ma samoro ok lure gi kaka jopiny dwaro inyalo duogi nade dala. IBC waneno ko chuogi mak mana ni penjo nitiere mathoth maloyo